Poleni sana. It is quite disheartening and obnoxious to conscientiously dedicate the aspect of lunacy and frivolity. What happened is very uncouth. And so we beg for your apology and apologize. Apologization. Natachelo sedonjo tafadhali ne wan kika jai wuda hero. Tojo sigu jachien moko negi maber katema le. Hoyo donje wach sitim. Niti onger mono ya kayole. Koro onger mono ya kayole karudhi uwinjore gi maya umoja. To gichako timo mariche waya. Koro kagitimo mariche waya to lalo sitim. Rachinde, but meanwhile, one kagika jai wuda hero akoni ni osegolo thum kayo chaendo kendo waneno ka 1 at 6 viewers. To mock it in a few minutes time, wasichopo 6 viewers. Koro wadwa ni wadonje at 6k. Bas, koro aonjo ni thum. Kajei ne mubet bathakane, ngata modonje budho, makore kodonjo, ako nini kajei mane bathakane. Mit baratari wachake, kajei. Mos jo piny kendo nikech kore kidonjo. Part 2. Koro talwar, kajei wuda hero nyanga. Kajei wuda hero nyanga. Mungere. Aneno ka chaka wanjia big share mondo wachake, Aya, kuro sijigitu wan mana ya muka. Wami mana jo bintu manyien. Thum manyien. Osedonjo ene YouTube iluonge ne Hera Oremi official audio. Hera Oremi official audio. Kwa wale ambao hawaelewi Kijaluo tunawaambia kuwa niko na msanii hapa ndani ya nyumba anajiita Kajei Wuda Hero. Sijui kama vile naweza tafsiri Wuda Hero kwa Kiswahili, lakini hiyo ndo jina yake kamili. Unaweza enda pale kwa YouTube utafute Kajei Wuda Hero. Kuna ngoma mpya ambayo ametoa tu leo, ameiweka kwa YouTube. Na kwa hivyo basi unaweza enda pale kwa YouTube haraka muda sio mrefu na uangalie punde si punde na uhakikishe umesubscribe. Hebu acha tuonje kidogo tusikize ikoje nyakana ya Mombasa doluo chenda. Ni sauti ro ani mangi ko labiro golo ni werno tichako ni sauti ya Umari. Dena vinyo yegeto Dena vinyo yegeto koyo donjo kiringa kama wewe koyo ingo tipona aya koyo ingo kireagira engineer justice dongo danyo tipona just smile ya bebe kimikwa kimoni wapi Merilinda Auma. Magojo madongo michogo. Aneno kaendi kan kagi ne jingen kae ma serious. Manongo mamanyien iluongo ne Kajei Wuda Hero. Ingat mawinjo wakacha ringi kimbilia kimbi. If you YouTube subscribe to Kajei Junior, you can also share to others. Winja ne werno. Mi wabe comment kae. Thumno kisi winjo chalnari. Inyalo mos wabe by the way nikech wasomo comments directly. Maningea no endo maniluongo ni Jasmile, the CEO of GTK Studios. Kawuona koni ni kawuono. Kombali. Nani wa mora sasa? Ami kamera. Kosekal kon. Kade. Get my head back. Dena vinyo yegeto wewe kiringa kama wechori ni kamera yatumu koyo ingo tipondonga yatumu koyo ingo kireagira engineer justice yatumu dongo danyo tipondogela ya bebe kimidwaro na timoni kimidwaro na timoniga kimidwaro na timoniga haya tunataka tiko ni wabayo giwendo wabayo giwendo Wabayo giwendo Wuda Hero Yabeleka kinyono ne moro jarumba Yabeleka kinyono ne moro jarumba Donanga mano rwako ne moro jarumba Donanga mano
wako ne moro nyarumba. Kukeka kuku ne moro nyarumba. Kukeka kuku ne moro nyarumba. Kitenge mano wako ne moro nyarumba. Japeto, konjoge ni wangi nga bwana, no kwa gothum. Nuwa konoge ni wangi thum manyien. Wangi thum manyien. Masa makore ngewa ni. Nyebe nise ngeyo ni samidwa gothum majirani winjo. Idake od mabati. Mediga volume. Timedo volume githum manyien. Okiko koko githume machona. Kidwaro ni go koke lande. Gothum ne go koko. Githum manyien. Koro ji okubikone ni ati punguza volume. Mano mane. Ngamogole. Mano mane. Koro kauthum ni ilungo ni nga. Ilungo ni nga. Kajay wuda hero. Hera oremi. Iwinyo. Timor, iwinja ni ngabu chen nyakaladlo biro ria. Trape, mani wacho ni mano mane. Iko ni mani ilungo ni Kajay Junior. Timedo muru. Mani lungo ni Japeto. En bese ne pido mon. Eno pido wii. Yabere gesa vila wado nyogi wendo. Ha? Nyako ni buse bayo kama obere. Sibiro nyaka gesa. Ha? Okoma higo? Okoma higo. Angla kwa wakato rach. Kaki merono jokode. Kaki merono jokode. Inero kele papa nandi. Sami merono. Emwenye one del mondo. Sama inshogo inoma. Igo chene komda. Wanwasi nyepo ne umermla. Sama inpo ni bando tools. Wandong wabane wade. Yiwangi dungu medo ne moro nyarumba. Yiwangi dungu medo ne moro nyarumba. Angoma koso lera miwe akama. Yatumu kosa ngoa mikundo gire. Doene kefe mane mikundo gire. Kajay Junior? Wunero? Mikundo gire. Ha? Tukosoketa. Tukosoketa. Tukosoketa ni mwaribiba. Tukosobokana. Tukosobokana. Tukosobokana mwaribiba. Kaka chua di mwaribiba. Benedict Otieno Tukosochumba ni mwaribiba. Nikoso? Chumamane miwe. Odi fine gina ne. Kumamano chuma ya doshi. Achumama uwete chupinyo ngeo. Kanyalo wache matu. Nye chumama uwe. Nalanda ya. Kare werewa maonge beat. Were maonge beat. Tukosoketa. Tukosoketa. Tukosoketa ni manare migodo. Andalo manadongo ne luoro kere. Ndalo manadongo ne luoro kere. Tinga to weji nyaka ne kere. Nyok chware. We toka nwe kana. Akale. Tukosoketa. Tukosoketa ni manare migodo. Tukosoketa ni manare migodo. Hura! Tukosobokana. Tukosobokana manare migodo. Yabere kaka chua di manare migodo. Benedict Otieno Tukosochumba. Tukosochumba ni manare migodo. Wewe! Nakoni ni sani onge watch market. Kede katulu kuon nigo. Ko fuko ber. Wan kede kuno ko chulo. Kede katulu kuon nigo. Kato pau ni gore mabor. Yabere sore mama de mana chwenye godo. Nyasore ni toraji sewe. Nyasore ana we. Tukosobokana ni kana chwenye go. Tiweyo. Gawe. Okay. But nyasore be chwako ka kede. So mina no. Tukosochumba. Wewe. Tukosochumba ni manare migodo. Yabere ni manare migodo.
Ingilia pale, enda kwa YouTube atakataka bwana hiyo kitu imeandikwa Hera Uremi Official Audio. Baikaje ura hero. Merowa Junior. Niko so chumba. Umeremia ne urugili so urane bwana golane chaje. Ha? Kono ne adu okizi studio. Wacha nigi kono ne ilwa golo. Mwacha ne kali chumba no. Ere kaka ni demonstrate ne. Koso chumba. Ere kaka ni demonstrate. Wacha ne kono adu ni ha. Igolu werno ki demonstration. Aha. Kanyi maro ni werna kusoketa wan kaka GTK Studios but kawuono to GTK okotiyo wa maber awache kamera nikatiyo modest respect wago oneno video moko to wan wadejwa kasi wacho ne osekalo kede Japeto Bimiel, Japeto. Wani Japeto Bimiel, so okay, come la chorane kamera chinmetel. Tina chwe. Chorane kamera. Bona no. Tina chwe. Wa aked niko so okay ja. Tina chwe mara chmine. Aya. Angoma kosa niwe hakama ya tomo kosa no mipodogera toene keta mipodogera toene keta Adwa koni gimoro achiel. Yes. If you are live, adwa wuoyo gi jok mane live. Wonge kon gi nyingi bwana jogi kiai. Bas, an kare nyinga ineno wiya mogar no. Mokwongo dhano wacho ni wiya ogar. Ng'eni giwacho ni isebudho ne kamera ineno ma wiya ogar adier maneno kikunge luor. Wacho ni wiya mogar ne pano dhigo komedi tiyudo ko ogar adier. Ayudo ko ogar adier. Koro ginga iluongo ni MC Japeto Padiwot pana poche. Man mano not bound to suffer or suffocate. Lalo taba teremo kata bilonge. Jela Nairobi chewi nyiti jomorane wiye. To magi e jomorane. Achulo ni studio baba nyingi no idhi gol. Iwacho ni ani luonga ni MC Japeto igoni. Kana nikitieko. Yo mi beat. Yinge to mi to gisani kaka jo Anglo dhi Rusan. Inyalo yawo ban. Haya. Aneno ka ng'ato donjo ka ichi luongo ni Franco Luambo Makwazo Makidi. Mano nga. Luambo Bakiadi Bakwizi. So me is there watching. Wait for you. Thank you so much. Apenji. Ogera. Dade mani sikuli ni ipuonja English, ipuonja somo mar somo nying mateka dire yawa. Yawa. Hey.
Maja Uganda. Maja Uganda. Eh. Hey. Maja Uganda. Watching all the way from Guinea. Ikanya mera wacha. And Mombasa. Oh. Yeah, that is a great friend of mine. Karan Guinea moro ni Mombasa. Bamburi kacha. Bamburi kanyo Guinea mang'eny. Ma kore ngat mono esomo ni ni ami dikete. Kutie ko sikul. To yudo kaka nergi ni mane Salvation of Salvation Army. Kanesa. Amia urusime moro kora beso moko comment sime. Simu koso sime. Mia sime. Type malisimu maso moko comments nyalo koni gima wan. Aparo ni gima oketo wakae okne wane mora enya medo paro ni ngata ma watch. First, we are so grateful for you tuning in. That's pure English. Biwinjo kini. Mano tuende ni wagoni erokamani ngat moro maneno wako ni kaisha ni nyalo via YouTube Marka J Junior. Oketo gimoro kachacha endo, and our main aim is to promote this guy. Nyalo miyo wa comment nikech wange mabera enya ni we are not all that we are not all that we are not all that we are not that we are not neno kanya todonjo kaje chelungo ni were dan karibu sana. Acha niende kwa Facebook haraka alafu ni some comments zenu. Meanwhile amero ko nikae chania wange tu mjini. I just get you the TV you Omeragini mit moningo ndik mana ni kosoketa. In fact ngamonu keto gine YouTube no ningo ndike bracket ni kosoketa. Kechene mane ukavijide manye mame. Kosochuma na. Yewange dungu medo ne moronya rumba. Angoma kosolera mewe akam. Matasmail ni bwana. Dungu kosango ndikondo gere. Doene kete mane ndikondo gere. Ukunya bana. Doene kete mane ndikondo gere. Kila mtu. Kosoketa. Kosoketa ni manari ni bodo. Kosoketa ni manari ni bodo. Beatrice Anyango, karibu sana. Kosokana manari ni bodo. Bebe kaka chwaje manari ni bodo. Benedict Otieno Saka. Kusochumba. Kusochumba ni manari ni bodo. Manari ni bodo. Bas aneno kose chunguna gine kayecha endo mondo kora chak somo comments kaende aneno kajini kabura aneno kajin people are watching from different parts of the country. Aneno kayecha endo I'm viewing what you people are saying. Lacha nianze na Antos Nyakora Lewi wacho ni Kalewi in. Asante sana Nyakora Lewi. Franco Mluambo Lwagakizo wacho ni Japeto ekeni chiangicha nitingo enkade marijachi enkade marijachi yao bora bere kede mabo bere kede mabo haya owacho ni ya Franco weyo kodi owacho gani ya Japeto ekeni chiangicha nitingo badi malo kibiro ge shativa gene mosna shativa ngoma mit maratari ko nibi chodo Mombasa ni pani jo Mombasa kupikonwa ndo ne ungi shativa wacho ngewa baba okendi mamelo babu manata dier lakini kikete live kama ni wacho ni ya ni wabiro ndo ne waneni MC Fidel wacho kaisha ni ya Omari ano wara kabisa kendo kedeno ochwado kendo kedeno ochwado maheli maheje mahejoraba sorry maka sitima yani wewe wacho ni aya Franco Lwamba kwazi wacho kaishania Japeto MC Wonya kan wacho ni niko ndani ba niko ndani kaso VJ Pint wacho ni mayo aya
VJ Paint in chak tuwe ko de san ya DJ be mamora ni kise ko lotom kore ko jako nia cheke o jako halo aya bas kajai ang madang ikon jo pen aneno ka ji wacho ka cha kaka tome iwinjo nango sama ji pat chikelia anta mor ke jo penya mor ke ma fans no as kada sitigi mapode de bange mang neno bange to donji YouTube to subscribe to medo morgo ya pro mana jina pur mana kairo guda ero nyando chai pare ni bire ni ele kuni nene posters mana ke konya jatu okay megi number ni to so number ni private private nya megi mar mane nya megi mane manager wa man number ni ami kamera manager mi kamera yo pinne ni amba manager aya tabelo se sucha no mabe amba manager aya manager wa number ni number 07 45 300 651 07 45 300 651 07 45 300 651 07 45 wache kidoluo be wache kidoluo okay abiro no angwen abich no abirio angwen abich adeka no uchela bita chiel aya yo como winjo boro kedwa yudo jathum kanyo manager na webe wadwa ni jogo ni koro ge kiajo mawan you pass through the agodi jamu mala agodi karibu sana manager ingia manager nya kaka watimo ide YouTube acha beta ne kaji sai no Casto, nyaka bigi uku. Make sure that you let know the people surrounding you that a new song is there available. Bas. Manu ko dilungo ni manager mar jago mosetai wande mani lungo ni Merian imbe kongie ni ati kaje junior golo to manyen kasi some comment ngeni dhuluo to chandi sama comment even some comment ki dhuluo na kijaluo na kijaluo comment ngeni anza tu ole nitachomo konjo pen uogijo pen ongea na watu wa dunia ongea na watu wa dunia. Mambo vipi mafans wetu? Tuko hapa leo kumsupport Kaje Wedahero. Tunaomba mfike pale YouTube, muwatch, mulike, mucomment, mshare, msubscribe, mfanye kila kitu. Hivyo tu, tutakuwa mmemsupport sana. Sasa kuna line moja tunataka uimbe kidogo. Kosoketa emana chwanyigo. Hapo tu, ebu imba kidogo tu. Jaribu kidogo. Moses Ochieng karibu sana. Moses Ochieng karibu sana. Moses Ochieng. Aya karibu. Kosoketa. Hapo tu. Hiyo inaitwa the hit point. Kosoketa. Kosoketa. Sumesema niseme hivyo. Koseketa. So ime kama unaimba uwezi kusema kosoketa ama jimiel. Kosoketa, yani una prolong hiyo keta. Twende. Kosoketa. Wewe. Nani makofi wewe? Bigeni keti. Je bwana keti kosoketa na aya. Kosoketa. Kidogo nyuma kidogo. Hapo. Tukosoketa ni manareni godo. Jaber sore mama de mana chwenyi godo. Jaber jaga mama de mana chwenyi godo. Tukososiepena. Mami mana chwenyi godo. Abiro manaj. Jaber sipe makonye mana chwenyi godo. Soma comment. Tukosoketa. Aya.
Soma comments. Adwa somo from door to door. Aneno ka ngato nyiero were dan nyiero matwato. Were dan. Were dan wan kodi together. Daniel. Nano. Lak beneno nyiero no. Osekela sara mang'eny. Ntie ng'ato mane lake matung' ne yiengni. To ng'acha ka kodhi nyiero pa malak no wuok modhi olutore chak. Mano winjo bed ni itedo go chai mar welo. Somna comments. Bas waziri Roni wacho kanyo ni Omari, can you stop putting mano anne wa watch bang. Oh, actually can you stop putting gimoro kanyo. Omari, you stop putting Madam Director with Gikmoko Mate. Hapo kwano yako ni. Madam Director lazima pia nini. Alafu Dan Were bado anacheka. Dan Were bwana. Aya. Godi Jabu Mala anasema ngoma yomba. Omari Mozna kaje. Omari moro kanyo. Omari Mozna simbi matagi. Ere kaka neno bate koni. Nyini chali uzu meka besa. Ere koro kaka neno ge. Bash. The comments of work chat. Bas. Amenuparo ni culture ninga maneno inyalo dhi kachecha YouTube mar Kajay Junior. Kajay wuda hero ndika ni Kajay wuda hero. Segolo gik mang'eny kachecha endo to kawuono ochako golo thum. Ji osegolo gik moko. Nitie jomo segolo dala. Jomoko segolo jomoko segolo kodhi. To kawuono Kajay Junior to wacho ni en to golo thum. Niluongo ne Hera Oremi. Ni pale tari. Tusome comments. Agodi Jabu Mala. Ngoma yomba Omari. Mozna Kajay kod engineer Jasmine. To Madam Lerma. Yawa isacha kupilo rigi weche malombo agi yawa. Madam winje inji paki wan walando thum ji wacho ni Madam Lerma. Agodi Malisavi. Koso chumba. Were dan. Koso chumba. Wake kama ten ikina marake lato koso chumba Yabeni sore mama de mana chuni godo Yabeni yaga mama de mana chuni sipina sipina miele mana chuni wewe Yabeni sipina mana chuni godo Madam. Soma comment. Comment gi oduro vera. MC Odo Junior. Amoso ukanyo. An MC Odo Junior wuod nyaka nyada. Ako gombo dhi polo to chopo mane dwe. Gima tuti limo gi loth. Madam. Mano comment. My MC serious. My college komozi. MC Odo Junior wacho ne ha. Nyakigwa mten. Dilungu ne ha. Anasoma ya. Ne amoso ukanyo MC Odo Junior. Korume atenbo mask. Tokago. MC Odo Junior. Odo Junior in. Wadi dog kodi panel meeting kanyo. Odo Junior manywa. Dan Mako Yugi yo wacho ni yo madua MC Fidel Ango mayom nikech wan gi Kajay Junior wan gi wer mogol manyien wan gi Madam ka koro ki wacho mayom tibedo specific ango mayom MC Fidel ne ango mayom MC Fidel gona lero eno wacho ni budo meat wan kod Philip Obai budho meto pokyo sukari ango tono budho Pogo chone. Angato no budho. Angene nyako ni moneno to wacho ni budho met. Ange Fidel. Dan Mako Yugi wacho ni ngoma no met baratari. Oduoko kacha. Oduoko kanyo. Tika niki ko piu bwana wadwa ni maka mung'e. Fidel pod wan kodi kanyo aneno kap comments ne anyok dango wasom gi te jowa. Lakini wamedo kono uni meduru lwaro gi an ne wasom gi kanyo. Di YouTube. Ka YouTube. Marngane nyar matino kech karibu sana nyako moro mama lando nyakamozi moro tenge maga Eric Ogaji karibu sana haya Yabeni sore mama de mana chuni godo
Madam, kidogo. Wewe. Haya. Madam, kidogo. Madam, kidogo. Wewe. Adwani kajayo some comments kikoro kende. Ge comments manyen ko kajay bwana adwani. Adwani kajayo some gini. Tumkose gol tumarwa. Wani ko omielo. Wani mwene doki wete moge tu. Memo mi ko nya kabere kiara hele tumne. Tumari samidwa di studio. Jatum. Tumari samidwa di studio. Chaloma na gichiegi samenywa. Ni jakanyara kisi nyombo. Dako die kaneza. Ana chikanyara. Tungamonyo meta chele kanyara. Goro kisekelo daka gwen. Jiwa. Nyatiki senyuolo. Wa nyatinga nene nyatinga. Natini na ngatangata discipline. Goro tumkise golo kajai. Tumaro. Anya mielo. Anya some comments. What do you call what they? Wasom. Ke channel makoro sa siema. Yini mo siema. Manga mo microphone. Where done? Sikilia uyapeje. Ipani mamurenge ni puji mo ni bisom na joko comment. Ipani bedo chulu ni fi. Era beta ke chulu fi wala. So mira. Manga. Where done ni mora in. Mora chiel ni mora godo. Eni iti mo kamacha. Ma waziri Roni. Omari mano mna wase somo. Asembo Kanyara is watching. Karibu sana Asembo Kanyara. People who are watching, we are so much thankful. I want to get some. Idiket one live. Tapeto. Ne idiket mseche one live. Utachoma kwa kamera. Wacha dulu. Wacha gidulu. Jineno gini seche jineno gini. Ya. Neke tamoregi kisungu. Unjok manekanyo. Amedo paro nune support msani. Giminyalo timu maduong. Oken nyokuon. Tichamo kendi odi. Ginyitindi. Gimaduong en nyalo donjo kacha YouTube kanyo. Manyien inyalo download mondo winje odi mokwongo. Gima timo mar ariyo kisetieko download. Ai kuongi subscribe koki download. Kas share iwinjo. Digo lore I download ti share. Kise share. Koki duogo keto comment koro ma serious. Kaka jirani omiele. Eko kiketo kanyo. Iwinjo jok ma serious. Awuoyo gi jok ma serious, jok ma VIP utimo kaka Nyasaye wacho. Kaka Nyasaye dware no. Nyasaye ma wuoyo koda. Magi ok weche na. God is using through me. Bas. Nase kono gigi. Ngata mono watch wakache cha endo.
wadwa kao thuolo ni endi mar duoko ni erokamano ni mar ni kao tije ni king'iyo gimono waketo ni endi. Wan ka endi gi jangolo marauma ahinya ma iluongo ni Kaje Wuod Ahero. Oketo thum manyien kachacha endo waneno ka jidhi maber ahinya. What you can do is to subscribe to this guy nikech ka chieng' moro ng'ani obedo maduong' wan ber ka wan gi jok moko ma waketo mbele nikech ka kinyo mari neti to ka kinyo mari utinga ng'ama ning'eyo omiyo wasani wa mabiro kandi gi endi magi jok molora ahinya because we don't know their potential, we don't know what they can be. Jok mineno go wan nakoni ni e field ka wan gi wasani ariyo upcoming gi down going koro yin ng'ama iluoro ahinya. Analuoro upcoming. You people should I okay Kizungu no you know it is like this yeah. Nisani mtuko ndani ya GTK studios yani kawon kind live game sani milungo ni J Juniors kawon watimo ni official release marathon milungo ni Hera Oremi yani kumwacho ni kede na masamoro Oremo jano yani wakono ni dhikacha on YouTube channel Marka J Junior Wuod Ahero Nyandos. Kamcheleza. Subscribe, share, comment, make sure you download the song yeah. Gangari kabisa yani kama kawas. Benitie comment bodo mmoja watu kapo kwa huo. Angni ati one comment wao kisoma. Kuna mtu anasema hapa. Omari acha kelele. Ngoma sio yako. Si mimi nimesema. Isome hadi. Sasa umesema. Ndiko tondeke. Lakini ondeke. So just to remind you ni kelele ni machamo. Wami namba na Maria Fresh. Kiororani kelele we. 711. Pia ndelea. Dongmane kumitieme. Korosa moore dongo motivate. Ngato ko sponsor yi kipa inge stage. Tungatoko ni ne Ami selling a lufbar, who gets stage kadidala. Niti mamuke say the lufbar. Santos. Ko kerere waga wakuche mwa euro pesa. Wawe kerere. Sane wewe. Swara. Omake di kedi swara. Ageni ya. Bogo penjere to kede manore megodo ni. Kede no inyalo romi godo miringi. Nina no kede tiende ni ya. We kora boni sitori meteni. Ngeni nyene en Wuod Ahero kano. Koro Ahero kano otimo pi. Kono nitie ile mo kede yo. Kono challenge ne kete jet. Kono wondo ni ati ni kanyu ka doktut. Kono giso kama. Karuni ne mana kubo kado. Kanya ko chadonjo to lingo renya ketu. Kono manyene ni wago ni koso kede mana pimo go yo ko bila leje. Nemo ni. Oreme. Naulizo pale eti msanii akona mtu. Kuna mtu ameuliza si. Jathungone kidako. Tungone jeteni. Uko na bibi ngapi? Unajua si rahisi msanii wako na bibi mmoja. Lakini mimi niko na mtoto mmoja. Bibi mmoja. Bibi mmoja ingine. Tuna bibi mmoja monge. Mmoja mwenye anajulikana. Na wenye hawajulikana. Hiyo numberless. Unajua unafutuambia ndio uwezi jua sio. Gangari kabisa. Hata dako benja. Hawa tunajua Ino mwange mabere ni ati inte pidho wi. Ti pidho mon chwe wi. Ini pidho wi. Ni tendo jido. Ni kende ne okambese ne kone ne japete de mabere ni aneno kiloso. Mono mari mi penjo kanigo. Ema gidwa ni mede. Joma onge go kawano penjwa. Why is that? No. Donc shone kumari shone Marka J Junior mi. Manya monda osi mode manya dako. Jaga mama de mana chwenye bodo. Tuko societe na. Tuko societe mamiele mana chwenye bodo. Jabero sibe makonye mana chwenye bodo. Achuputa. Tuko societe na mana chwenye bodo. Mikono bila kama yatuma mama kato mikono bila yadundo kosa mane mikono bila yadundo tuko tieno yadundo tuko tiene mami awa yadundo tuko tiene mami awa Aya sikilia
We want to appreciate everyone that was watching. If you know you took your time and tuned in, wagoniero kamana yenya nikech ni kao thuolo. Gaya wan ka ende ge jatho miluongo ni Kajay Junior, inyalo dhi kacha cha ende iluongo ni Kajay wuod ahero. Junior no aluonge godo nikech bado iluongo ni Kajay Junior wuod ahero. But mindike YouTube en Kajay wuod ahero. The YouTube kacha cha endo en thum manyien. DJ kaka mama iluongo ni DJ Pint 254. Yes. Wasemi authority mar chako mix go immediately. Wasemo okay. Semo kedonge. Wadhi nene kari karango ichako mix go karango wachne jo piny mondo gimanye DJ Pint 254. Giman thum miluongo ni Mora giman thum miluongo ni Kajay Junior. Kajay wuod ahero. Hera uremi. Gi subscribe. Koso ke kanye de nuona mang'eny. Koso chumba. Manager Matiek officially. My manager is going to finish. Kasto wamangarangaya. We are finished. Say, tell them thank you. Thank you.